Nena vacant ni Nairobi onge leadership. Gini ni nono. Gini ni nono chalo gol ma koro ose yauni kama. Ino ngene ka Sakaja tiyo. Onge gimoro kanyo bwana. Onge ng'ato kanyo mani nono. Kore kalo ni ke nono koso ntie gimidwa timo ne jopiny. To ngiwinjo kata gima jopiny wacho. Kwanza king'iyo kata the latest rating. Latest rating very very confirmed research firm rate at 67% to rate Sakaja at 13%, ten moluwa. Koro bowuok e 13 ka oyuda 67 nade. Kata ka de no kwalo ombulu. Ombulu kwalo mana kiyombo kura. But kiyombi gi majin maduong' no kinyal. Koro Nairobi ni vacant. Okadwa larra kendo gi jowa mantie pacho. Jowa mantie pacho bendo yudi mondo mi wamed numbers. Kumonagi ng'eny ber moloyo. Donge kamano. But Nairobi onge. Ka onge anything, Trevor. Ponono ni Sakaja ni kuru chungi ODM. Wadhi yombe. Magi kwano makore ng'iyo mang'eny. Ada pinji kwano mar ji madhi mana uchiel mondo winjani ni ipango kodgi nang'. Machako gi Sakaja. Ponono no chungi ODM ene dhi tim kode nang'. Adwa ni kiwuok e station ka. Tadwa ni ja Nairobi mora mora, onagi mora mora mawinja. Adwa ni kaw simbi kawuono kata kiny go kinyi mang'ich. Kata kiwuotho. Penja ja Nairobi mora mora ni Nairobi ng'ama dhi yombo. Kende. Kuom ji 10 ka ji 7 konyisi ni Babu Owino. Weri gi wachna kabisa. Mano assignment min mami. Okay. Tamiyo nyaka onagi kumora mora min tiere mi nene gini. Mi watchae. Kiny go kinyi kichie.